Kumaro kawuono en Belinda Adhiambo. Chaka ni weche manyien piny owacho ochoro nyime chenro mag yawo tong mar Kenya kod Somalia kaluwore kod monj moko ma ichich ni timo kod kweth njore mag Al-Shabaab nyanduat mar piny Kenya ndalo manok mokalo. Kaka George Bati leronwa, piny owacho kata kamano wacho ni nyaka ket okenge makare kapok oyaw tong'no. Bang' piny owacho mar Kenya e bwo telo mar manen jatend piny Kenya mar adek Mwai Kibaki ne golo chik mondo lor tong mar Kenya kod Somalia higa mar 2011 kaluwore kod monj mag kweth joka Al-Shabaab. Lalruok koro dhi nyime kind tend piny Kenya kod piny Somalia mondo yaw kendo tong'no. Serikali ya Kenya na ya Somalia zimeanza mazungumzo ya kufungua mipaka yetu pande ya Mandera, pande ya Upper Liboi, pande ya Kiunga na sehemu zingine za mipakani. Koyango wachno jatend migawo mar arita Kithure Kindiki kata kamano koni tong' e kind pinje ariyogo ok dhi yaw machiegni kaluwore kod monj moko ma koro ichich ni tayo kod kweth mag Al-Shabaab ma ochako sieko ma okoni nyaka kuong tieki. Hatutarudi nyuma katika huo mpango, tutaendelea, lakini kwa sasa kwa sababu katika mwezi mmoja ama miwili ambayo imepita tumeona hao wakora wameanza kutatiza amani, tumesimamisha huo utaratibu kwa muda kidogo. Kwanza kabisa tushughulikie hao magaidi, tuwafurushe, alafu tutafungua mipaka yetu. Kindiki bendo lero ni piny owacho sani tayo chenro mare no ni chike ma higa 2022 mang'iyo chal joma tulo daro e thuchegi otiyo. Kata kamano nyaka kete yo mabiro konyo piny Kenya dino rode ma joma undu nyalo tiyogo e donjo e pachoka ka giwuondore ni gin jomobiro manyo resruok bang' tulo riembogi e thuchegi. The government is also at the final end of finalizing a comprehensive policy plan for refugees and refugees management. The government will not roll back, neither will the government backtrack or withdraw or change its mind from the full implementation of the Refugees Act of 2022 as well as our compliance with all the applicable constitutional and international obligations. E kinde ni ma piny mangima medo keto okenge mag rakruok gi rochruok arita kwe mamoko itayo kokalo e lony manyasani. Piny owacho mar Kenya bende osingo dino rot mora mora ma jonjore nyalo tiyogo e kelo midhiero ne piny Kenya. George Bati, Ramogi TV. Kwa kanyo ni piny owacho kokalo kuom migawo